Jalup jatend piny Rigathi Gachagua okoni jotelo mawuok e masawa mar Kenya ok chwal akwede mag dhoudi kaka osebedo ka wachore. Gachagua wacho ni en ojiwo jatend piny William Ruto mondo oyier jotend migepe manigi lony maonge achaya kod chilo moro amora mag mibadhi. Ne oloso e kinde ik mar jadolo Allan Kiuna mar kanisa mar JCC. Jafwambo marwa Chris Owino nigi ler mar wachni. Christ. E kinde ma oganda jo Kenya rito gi sironyo buch jotend migepe manyien, kwayo pod medo wuok ne jatend piny William Ruto mondo ogwel jotelo man kod lony kod bidhruok. And all the time, Jalup jatend piny Rigathi Gachagua omedo duonde e wachno ka osiro jatend piny William Ruto kuom tero pach jotend migepe duto e juma mokalo kaluwore kod dwaro mag rowere. A leader is as good as the team that supports that leader. That is why we support President William Ruto for his very pragmatic and courageous decision to dissolve his cabinet and come up with a new team that is focused and competent to help him in the management of the affairs of this great nation. Kuom thuolo machielo, Gachagua ojiwo Ruto mondo oti kod thuolo ma kamano e gwelo jotelo ma omulo buk malong'o, jotelo maonge kod achaya kaachiel kod chilo mag mibadhi e chwalo piny Kenya nyime. God has given him a chance to come up with a good team of patriotic Kenyans who are not corrupt, who are not arrogant, who are not vomiting on Kenyans, who are serious on service delivery. Our president needs your prayers. Are you going to pray for him? Jalup jatend piny mane loso e kinde iko mar jadolo mar Jubilee Christian Church, Bishop Allan Kiuna e kaunti ma Kiambu, odok ne chung' mare ma pile ka pile ni oganda jomasawa ok gin jogo manyayo akwede mag dhoudi. I want nobody to accuse the people of Mount Kenya of being tribal. The reason is one. In the last election, Mwaura was a presidential candidate. The people of this region never voted for him. They voted for William Ruto and Raila Odinga. Are we tribal or we are not? We are not. If we were tribal, we would have voted for this man. Sindio? Mabiro kata odoko ni ng'ur osewuok ewi moko kuom weche ma jotelo mag Masawa osebedo ka golo ndalo machuok mokalo mag sundo William Ruto mondo omigi lemo mathoth e buch tend migepe manyien ma odhi chuogo. Ewi lweny mar kedo gi andiwo, Gachagua ogolo siem mager ne weg kembe manyuowo kong'o ma chik ok opuodho ni ndalo margi orumo. Chris Owino, Ramogi TV. Thank you.